Yeah. Daniel Odhiambo wacho ni jofwambo gi keyo tijgi ok yot, wacho ni ne watiyo gi Janak Kisumu gi Nyanza to wacho ni pod kanogo gi lero, wacho ni migosi Raila Odinga no osiep jofwambo kendo no chung kodgi motegno nikech nong'eyo pek mar tijgi. Neno kanyo ote mano moor kae gi Engineer Lazaro Kanyambuk, owacho ni jofwambo ne gin joma bedo protected kod international journalism law, koro government agents mag Africa sani ochayo chikni kendo police violate right mag jofwambo with impunity. Magi momiyo koro goons bende kao line marach no. Ipone sirikende mag Africa king'eyo bende ni nitiere kod lemo mag jofwambo e Africa hulo. King'iyo malong'o chalne jopiny kata jofwambo kata jonjore bende ng'iyo kit kaka samoro police nyalo goyo jafwambo kata kaka sirikal bende samoro okuwo maber ahinya wi jofwambo, miyo gin bende giyudo teko mar bende dhi marach kendo wuoyo marach kata mana monjo nyaka jofwambo. Mano en adier. E tije mar fwambo ni lemo man ge Kenya ka to kod lemo man ge Afrika kucho kaka ruodh goro mar butwa no, wan nono gigi e pinje te mag Afrika 54 ma wantie kod jomwa koro kuondego modiechieng' kodiechieng' nyaka koro na report nito Mozambique chal nade, South Africa chal nade, ma wachiwo report ni wachiwo ne UNESCO, moko wachiwo ne international organizations, to moko bende watere buche. Nyocha wan Zambia ku kama luongo ni World Press Freedom Day, man wawachen to e higni manyokalo, higan manyokalo ji adi mosehinyore, jofwambo adi mosehinyore. Koro wagolo report piny ka piny. Kenya ka nwagolo ripode, gi pinje mag Afrika wagolo nyaka Burkina Faso ma yande gikawo kata mna ginene jotend jofwambo ariyo kanogolo report mawacho ni ok onego ginyanyasa jofwambo kata gi yore mamoko ne ok ni kare. Ne gidhi magiwacho ni ok kare, kamano kaka wacho ni jo army ok ni kare, mane gikawo magichunogi magiterogi e army ni kare. Koro atero kucho mondo ube ugoru kuro ne pod wakedo mondo jogo timre nade uwuog oko. Koro wanono gigi ta unfortunately king'i Afrika duto, pinje mag Afrika gi jo sirikal gi joma moko machiegni gi jo sirikal gi jotend siasa ok osebedo ka koro chayo jofwambo kod ute fwambo ma samoro giwuoyo e yo majiwo joma moko mondo wach ni ka koro ja sirikal mowache. Abro miyi example maka ke jo winjo wa maka katero Afrika nya ipoka giwinjo ka kinde manyocha watimo yiero mar 2022 ne nitiere joma ne loso kuom jofwambo e mok ni kare. Ni winjo kata kinde mne wantie kod gine ka sirikal mancha mar Uruto toke kocha nowacho ni gazet en mar Boring'o. Samosa wacho ni anto kata gazet no be kasom nikech gazet en mar Boring'o. Ing'e ni jiso to kare gazet ni chal nade. Kae to jomoko bende yando nyayo kane iga 2017 kae ute fwambo nomenyo jal manoting'o nyoche to nie line to gimenya minga koro ikele tigine. Koro kane koro ineno ne media ok otiyo maber, to koro jomoko wacho ni gidheri media giluongo ni gidheri media. Mano nohinyo chia marwa kabisa. Ni neno ni wan gidheri no ni mwakete pachwa nto weche timore konto kwa timre nade. Koro wach fwambo ni tek kabisa. To election manyokalo ni nyochi neno gimwa luongo gi dhongere waluongo ni hostile rhetoric. Hostile rhetoric miyudo ka jatelo moro amora kata mana jatelo manyothich ni ne en gi gimwa luongo gi dhongere ni hostile rhetoric. Kata mana jotelo mamoko ibuyudo kanigi wacho ni un jofwambo gi kia utimoru kama utimo. Koro ma jiwo jomoko nikech en monego bed ni rito jofwambo nikech en gi lemo mar rito jofwambo. To ka koro en mosewacho kamano, joma moko koro yudo jing'o mar cho jofwambo ni kata sirikal modhire no bende nyocho chau. Un joma richo kabisa, un nyakonchiel. An Raila nang'e kinde mang'eny kabisa kendo ne an gi nafas mar bedo kode ma samono nyaka ta luonga korka weche mafwa mo penjo mang'eny
kata penjan kaka lwasi mar ginene kata gaset nomule e yo machal nade ok inyal yudo ni Raila ting'o dhoge ni gwaro jo gazet akotim kendo kata kete headline pile kata analysis mag gazede ma Kenya ka Raila ne ni malo kabisa korka coverage to most of it was negative iwinjo to okoting dhoge ka joge dwa ting'o dhoge wacho ni gazet ni wang' ni ok nasom wacho ni kika angomyo notioma nikech nogeno korka weche mag rights mag jofwambo Raila nokedo ne rights koro every right mattered to Raila iwinjo ma an nitie kita kano biro Migori kucho inyalo winjo ko oro na kata mtoka go kinyi to wacho niya ndo jougo ni kanye giwachango ere gima chandogi to wametho kode to anyise kaka chal samoro inyalo yudo kata ko onyiso joge moko ni dhi wach ne bunge jofwambo ma Kenya ka timre kama iwinjo kok kamano to koluongu ma wang' kata koseloso to yudo ko bathe kanyo penjo to dhi nade nen ng'amo odwa ng'eyo ni to ang'o machandou to dhoge nokoting' ne ute fwambo kata ne jofwambo kendo ang'eyo jofwambo mamoko mane kata joge omule yo marach kata kodhi ofis kata gine kata en rally de nani weuru jogo ogayo ji joge nitie mager kabisa ma kapo ni mulo kata mna jaduong' e yo ma ok ni kare tinyalo ka koro be ok jaduong' wacho ni mondo olosi idwa losi alosa nikech iparo ni jaduong' moro to owacho kik ayudi iwinjo to mai mwakwayo leaders duto mondo gikung dhogi mondo kik gi all sasia kuom jofwambo nikech ka gitimo mano to gibro miyo jonjore gi jomamoko ok bi luoro jofwambo to sama ginie e tabu kabisa to jofwambo ma gimanyo nikech sani koro ineno ka gibro dwaro jofwambo nyaka jomoko ok dwa jofwambo dwaro jofwambo kok anto gise nitie jofwambo ma giseketo ma giluongo ni bloggers gi thoth gi gin jomo train bloggers ko gin jomo train to gikawo gi kero gin employment margi nikech ging'e ni bedo ni wacho nego dhi oko duong' kabisa koro mano kwayo manyakwa kwagi jofwambo nyaka riti jofwambo nego ritre giwegi to chik dwaro jofwambo nyaka riti sama jafwambo hinyore pap kane